Oimore kwa mga juange no mara ni Rio Makare ntarika paga biro mara dek gana Rio prario koda abich machiegni chenro en rameny piny chieng' wuok tich odiochieng' mabende MCAs na pacho kae no bedo kod ng'ur kendo ng'anyo e romo mane obagi mane gichwalo e pachgi kotenre kod dongruok mabende gidwaro nyakurom gajuang kabene igeno mondo jatend piny Kenya William Ruto oyuorie romo makamano. Kata kamano ne okochopo miyo jaote mano Salim Vuri ama en jatend migawo mar weche mag tuke otemo go mbaka kodi kata kamano kosomo ote mar jatend piny ne ging'anyo. Wadwa go mbaka no Nyakurom Gajuang gi MCA ma Homa Bay East Eric Omolo kaachiel gi Samson Olima MCA ma North Academ ginyiswa ni to nobedo nade gin ywak mage magin godo to bro bedo nade koya kae duto e chenro mar rameny piny e twaka e kidieny mar ariyo. Sani wachawa gi weche manyien kaka pila roko pachiel ai marote machuok en ariyo adek auchiel no kabende wantie live e Facebook Ramogi TV ke imwe mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thundeche. Chuny moko kuom jo Kenya pod goyo kibi ewi kum mar nek ma omi ja Kenya e piny Vietnam. Ka sirikal wacho ni keto sinani mar temorese. Any school that is withholding NEC certificates should release them to the candidates immediately. Serikal ogolo chik ne skunde mondo mi ochiw certificates ma KCPE kod KCSE ma pod ging'wano wirani pok wegi otieko chudo. President kutembea tu na sisi tuje tumkaribishe kwa makofi. Lakini kama president akuji, hii summit imeisha. MCAs ne obedo gi ichwang bang' jatend piny Kenya William Ruto rem chopo mar twak kodgi e romo mano bagi Nairobi. Machiegni Nyakurom Gajuang chenro en rameny piny wantie gi Belinda Phillips ma en jaloko marwa nyinga Lydia Okeyo. Migawo mar somo miyo directors mag somo counties duto mapacho ka ndala 14 mondo mi gichwal nyinge skunde ma pod moko kod certificates mag klas 12 mag jopuonjre. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba mane lose boma ma Nairobi okone jotend skunde go ni gionge ratiro mar tamore e certificates kata bed ni jopuonjre ne ok otieko chulo omenda mag somo. Jafo marwa Judith Omondi chakonwa chenro mar rameny piny gi report no e machal kod ma. En chenro mar keto essay winjruok mar dokie tich mar jotich mag mbalariany ma Technical University of Kenya. Kae kama jatend migawo mar somo Migoso Gamba oyangi ripode ma oseyudo wi skunde mag sekondar ma odagie certificate mag jopuonjre nikech weche ma opogore kama oriwo gope mag omenda mag somo. We have received reports from various quarters to the effect that some schools are withholding NEC certificates from candidates who sat the examinations in their institutions. Some of these certificates are withheld ostensibly because of unpaid school fees. At the outset, it has to be known that it is against the law for any institution to hold KCSE or KCPE certificates due to a student for any reason, including non-clearance of school fees. Ogamba omiyo directors mag somo e pacho kama ngima ndalo 14 kende mondo mi gichwal nying skunde mapodo moko kod certificate mag jopuonjre mag klas 12 ka jopuonjre to kwa mondo mi ochwal ripodegi ne jotelo mag somo e sub counties gi ponitent school odagi e certificate gi. Any school that is withholding NEC certificates should release them to the candidates immediately. Any reports of non-compliance should be reported to the sub-county and county directors of education. County directors of education shall furnish my office with reports on compliance with this directive within 14 days from today. Mabiro e kinde ma skunde ahinya to mag sekondar osebet ka ywak ni gionge omenda mar chwalo chenro mag somo kaluwore ni sirikal osebedo ka deko gi chwalo omenda. E tamni juma ma okalo eka ne ochwal negi omenda mar somo kaka owinjore. We had challenges, I know, of capitation for secondary schools and junior schools, which we sorted out, and the final amount for first term was paid last Friday. The 14 billion that was outstanding was released on Friday. So we are continuing to deal with the problems that are facing this sector every day, and we are resolving them one by one. And it's our belief that we will find an area or a sector that is hygienic, that is predictable, where people know where they stand. Judith Omondi, Ramogi TV.
Sirikal obwogo loro osiptende mag ji giwegi motamore chiwo thieth ne jopiny nyaka sirikal chul gopegi ma gintiere godo. Jagoro mong'ere migawo mar thieth Harambee Stars wacho ni ok gibi osiptende mag ji giwegi owiny bad sirikal kod wach chudo mag gope ma ibandho SHA. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, jakom komiti mar thieth e od bura James Nyikal to oyango ni okumba manyien mar thieth mar SHA ni kod midhiero to ok nyal weye ka thuolo mantie en mar lose mondo mi obed makare. E tielo machielo, sirikal obwogo loro osiptende mag ji giwegi matamore miyo jopiny thieth nikech sirikal pok ochulo gi gopegi mag chenro mag thieth mane gichiwo e kinde manyime. Jagoro mongirore migawo mar thieth Harambee Stars kaloso kod jofwambo e gwenge ma Embu owacho ni weg osiptende mag ji giwegi ok onego ti gi wach mar tamore chiwo thieth ne jopiny e winyo bad sirikal mondo ochulgi omenda mopogore gi kaka winjruok noseketi e kindgi. Owacho ni osiptal moro amora mar ng'ato wuon motamore chiwo thieth kaka chik oyango ok biro mi lesen manyien kaluwore ni gin ohelni ma onego tijgi kaka chik mar lesen gi oyango to kaponi ok gitim kaka lesen margi wacho tibiro lorgi oko. They should not blackmail the government. They should not blackmail citizens by stopping offering of services. If they continue like this, it is obvious. They are also subject to renewal of license. So if you are not compliant, we also say, okay, fine. You offer service. You don't want to offer service to Kenyan in accordance to the Kenyan constitution and the Kenyan laws, then close shop. That's not the right business that you're supposed to do. Kimutai, bende obiwo seyo ne osiptende makamagi, ka owacho ni ok nen gima kare ka giweyo chiwo thieth e kinde ni ne wach gope kod pek mar SHA, to kinde duto chakre 2016 gisebedo ka gichiwo thieth kata obedo ni sirikal ne ni kod gopgi kata mana e kinde motelo. Why do you stop service? Yet you knew very well that you had, NHIF had your outstanding bill since 2016. We've called them for negotiations, we've called them for engagement that show us, prove to us that these are indeed true. So we are ready to pay. Bende, oyango ni chakre sani sirikal dhi tiyo kod lony manyasani ikawo nonro mar jotuo kod kit thieth ma jopiny yudo e kuonde thieth mondo konye bedo kod lere wi gope ma sirikal onego chul ka olero ni mae biro konyo e geng'o chudo ma yorgi ok ler. Digitization is the way to go. It's going to solve a lot of our problems. Claims that cannot be understood will come out clearly. Right now, we've just shown them how much claims that they are processed. The number, we are not just talking about claims. We are talking about how many people are served in this count. We can easily pull out in each and every facility. Magi duto timore e kinde ma jakom mar kamiti mar thieth e od bura mamalo Dr. James Nyikal owacho ni okumba mar thieth mar SHA ni kod midhiero mameke makelo pek e yudo thieth makare, kata kamano owacho ni okumba no en gima thuolo mantie en mar lose obed makare to ok wite oko. SHA is here. It has many problems, both concept problems, legal problems, and operational problems. I don't think as a country we are going to put our hands up and all we say SHA isn't working. We must get down and say SHA is working. Even if it means we must go down and say SHA must work. Even if it means going back to look at the concept of the funding mechanism. Cynthia Onyango, Ramogi. Jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ojiwo rawere ma Kenya oti kod kuonde mbui mar chiwo thuolo mag tije ma ok timo tiyo kod thuolono e timo maundu. Omolo golo siem ne maundu ma itime yor mbui biro kawnegi okang' mana kaka osetimne achije mamoko ma itudo kod time makamago. Olose skul sekondar ma oriwo Boys mane Kibiri Ward mantiere Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kama ne obagi e nyasi mar sidho gudu ne rawere 290 ma otieko tiegruok e weche mag tije mbui. Chenro no nochaki gi sirikal mokalo e tudruok gi kambi ma tudruok kod ong'we yamo Huawei. When the youths are engaged and they're able to have skills that allows them to earn a living, then it also helps address concerns around issues to do with insecurity. The skills can also be misused, whether it's cyberbullying, whether it is misinformation, whether it is disinformation, even threats. And what the graduates have learned is responsible use of this technology. We now work with over 60 universities across the country, as well as many TVETs as part of the Ajira and Jitume program,
But for us, we know the most important people we have to reach are not those in university. It's people who are not in university and before you get to university. So that's why we have this truck. We really thank our partners like National Youth Council, Kenya National Innovation Agency, the Ministry of ICT, the Ministry of Innovation and others. I'm very glad we had 290 people during the training program in the last 6 weeks. The world is moving to artificial intelligence, and with AI and ICT integration, you will find ICT in almost every sector. Now we are able to be self-employed, to get online jobs. Actually, among the beneficiaries in OT1, 2 are already employed through the data entry. Sirikal mar Kenya oyango ni tiyo machiegni gi mbetre mare mantiere piny mar Thailand e okang' matemo reso nyar Kenya Margaret Nduta ma owinjore negi kaka kum mar rwako yedhe mamero ji e pinyno. Margaret Nduta owinjore nek mare kik kadh kawuono. Kata kamano, migawo mar tudruok gi pinje maoko wacho ni apisa mag mbetre e piny Thailand odhi Vietnam mar temo reso miyono ma jahigni 37. Luoro ma okwako chuny ja-Kenya Margaret Nduta, familia mare kod jo-Kenya mamoko odonjo odiechieng' machielo ka sirikand Vietnam ochome gi nek kuom ne yude gi yadh mer mar obwaburu kata cocaine. Sirikal ma Kenya medo keto sinani e temo reso Nduta ma jahigni 37 kendo mamin nyathi achiel ka seche medo kwanore ka orito nek mare. Poni okenge mag sirikal ma Kenya ogore Lwanda Tila 12 obiro goyo oriti ne pinyne. Jagoro mong'ere migawo mar tudruok gi pinje maoko Korir Sing'oei oyango ni sirikal temo ka geno nitie ni sirikand Vietnam nyalo winjo ywak mar Kenya mar medo Nduta thuolo mondo mi med manyo yore mag thege gi kum mar nek. Sing'oei bende lero ni sirikal ma Kenya oseoro apisa moko ka owuok e boma ma Hanoi mondo mi odhi e piny Vietnam dhi timo lalruok. Nduta ne omaki e paw ndeke ma Ho Chi Minh e piny mar Vietnam e higa 2023 ka en kod yedhego mag cocaine maromo kilo 2. Buche ne oyal kendo gikone omiye kum mar nek kaluwore gi kaka piny Vietnam orido kenge mag marafuku ne yedhe mamero ji. Ka jo-Kenya medo keto mahino e chwalo kwayo mar resruok mar Nduta kokalo e mbui, familia mare tero lemb geno ni okenge duto ma iketo mar lalruok kind sirikand Kenya gi Vietnam nyalo miyo miyono thuolo mar gamo muya. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Isaac Mutuma ochamo maka ka governor e county ma Meru okinyi makawuono. Nyasi mano bagi alap ma mwendantu kendo yore kod jopiny kaachiel kod jotelo e county no kaachiel kod mag siasa mopogore opogore. Mutuma okawo kar Kawira Mwangaza ma osebedo kod limbe e doho kod buche magikone to thiche oko. Loko telo makama osenene e county ma Nairobi tok Mike Sonko ne thiche oko kaachiel kod Kiambu ma Ferdinand Waititu bende no thiche oko to kod county ma Bomet tok Joyce Laboso nonindo. This unity explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North. From Kaveri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East. From Wakachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more, servant leadership. Ng'anyo mar jotije mbalariany mar Technical University of Kenya orumo bang' telo mar UASU kod KUSU chopo e winjruok kod migawo mar somo. Moyangi apise mag migawo mar somo kama jotelo mag KUSU, UASU kod migawo mar somo no keto sei winjruok margi. Thoth winjruogni chako bede tim dwe mar 7 higani ka osara ma jotich ma oselewo kuom dweche 2 to gidhi yudo chakre odiechieng' ma kawuono. I want to officially announce to members of the public and academic staff at Technical University that the strike is over. We have come up with a plan that we strongly believe is going to salvage Technical University of Kenya. Any matters pending which perhaps might have not been exhausted by this discussion
We shall continue to engage until such a time that we attain a satisfactory end. 3, it is our expectation that all parties to this collective agreement pay fidelity absolutely so that we make Tuk a better place. Jodak mohingo 400 e kar chung'od bura ma Kisumu Central oyudo tiegruok mar riembo kaachiel kod obok mayango kaka jolony e sekta no. Kane olose kinde chiwo oboke ma kamago, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron oyango ni chenro ma kamano geto rawere kaachiel gi ji mantiere e sekta mar riembo to onge kod oboke ma kamago. Menodok ne winjruogno e kind Raila Odinga gi William Ruto kowacho ni mabiro kelo dongruok mathoth e thurka. Judge Willis, mana in the next 3 to be Atieno Obuya. Kawuono wachiwo license ne ji moingo 400 nekech ne wachiko gi higa ka higa wabiro tero e tiegruok jogo madwa riembo 400 nyaka namba maromo 500 mondo gisik ka gimanyo tich kata ka ginyalo chako ohendni gi. Ka nya donjo ka nya yudo ka obila laore gi joma riembo nekech gionge gik miriembo go. To sani koro obila ok laore kodgi. Gima nadwa kwayo NTCA jogo mochung' ne driving license ni kaber to mondo gineni ng'ata mosatimo riembo mani osakalo gimi card mariembo. Ok ni jogo manigi license mariga chiel ok mi card, jogo manigi license mariga dek kende mimiyo card. Dakika na paga uchiel nyakurum gajong banga sa hachila midhiambo chendo en rameny piny. Ero kamano kuom medo keti Ramogi TV no kawiti jarodi wacho ni entie kod koya rodi kopany wacho ni lawi saka kod sore mbala okaw mos mage. Eno kanyo ote marabwa Jackton Joseph entie kod Samuel Riga wacho ni owuok Ugwe School ne rameny piny gi min gi Pamela Origa kod nyamin gi Nancy. Eno kanyo ote kanyo moor wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo manyigira rameny piny kata kamano wacho ni negiko wadgi okelo jabondo yie kod paro mar SHA must work. Kaeto wacho ni wach Margaret Nduta malita ahinya Nyasaye majabiro mondo mi obine. Karo wacho kanyo ni min gi Millicent nyamin gi Masi kod Okoth engineer okaw mos mano kanyo uti mar David. Koro mgajua neno kam Kenya Daima bende wacho ni ento en mzalendo. Kata wacho ni serikal nyobeni onani oganda odak makare weche mag osuru oket kare weche mag hapini wacho ni en mzalendo 001. Na waziri Eric Muga wacho ni entiere kodwa kaito biano chikanyo mara Jeldin Atieno erokamana hanya kongetra Ramogi TV yo matin mara rameny piny kikidhi mabor. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka mungitwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Romo mar jod bura mag counties nobedo kod chochni bang' riembo jatend migawo mar tuke Salim Mvurya manochopo loso elo jatend piny Kenya William Ruto. MCAs nobedo gele kendo rocha rita gino manomiyo Mvurya oresi kod apisa mag arita kwe. MCAs dwaro mondo mi oket e katiba aguch omenda madongruok mar ward motesene Ward Development Fund rangi wach mar osachgi magiyuak ne nitiere piny e kind mamoko. Watanyambaga ne nitiere romono. E romo mane okelo kanyakla MCS mag counties mang'wen kod 7 ma pacho ka, romo mar lalruok yore mag jiwo chike to kod tich ka igeno ni romo dhi chakore yor widhruok kod chia mar jok molony ka gin kod lalruok kod jotelo ahinya jatend piny William Ruto. Kata kamano, bang' fwenyo ne jatend piny William Ruto, kata twang' lawe ne poko ne machiegni, to kata muche, bende poko ng'we machiegni, MCS go ne koro lwar kod ng'ata mane temo hoyogi. Jatend migawo mar weche tuke Salim Mvurya, maneja ote jatend piny William Ruto, mane owinjo liet to kod koko mag MCS, kikidhe ne ok onyal golo twak mane omiye kod jatend piny. Today, His Excellency the President has sent a representative. I'm not saying he's speaking. SG. Tukubali. Chege. Mpaka akuje mwenyewe. Seneta Mogwel Veronica Maina mane otemo gudo wi MCS kokweyo gi ni jatend piny oseyudo ote margi mane ochwal yor sime kendo nyalo chiwo duoko kata kamano weche go ne olwar e Luanda kendo yudhe ok e podium kau kama lal kod jwand fundlo.
Wacha niongee. He's coming. President. We cannot do. Kuje mwenyewe. Arita kwe ne owuok kendo chuno mondo apisas mag arita kwe olwor jatend migawo mar tuka Lemvuria kuom dakika moko kapok okowe lep kod apisas mag arita kwe. No more microphone, tafadhali usite microphone. No more microphone. Kila mtu. Kata kamano, Veronica Maina bende ne okotony e kendo sembe oko e kinde ma MCS go ne dwaro winjo mana jatend piny William Ruto kende ma ok ng'ata. MCS go kone gidwaro twak kod jatend piny ni mar jok malose logi gajore kendo ne kod dondi mathoth to kod ich lach. President kutembea tu na sisi tuje tumkaribishe kwa makofi. Lakini kama president akuji, hii summit imeisha. Alitakikana kuja wakati wa michezo ya MCS. Sasa analeta mchezo kwa kazi. Yeye ni wa sport. It is sport. So we do not want alete mchezo kwa kazi serious ya devolution. Yeye akuje wakati wa kasa. Kasa ndio tunamtaka aje aseme. Lakini hii ni sisi na rais. Kama hakuna wacha katamano. Hiyo tumekata. Bendege ywak ne od bura mamalo magikoni kedo kod loch gwenge. So ukiangalia the cancer that is eating devolution in this Republic of Kenya is none other than the National Parliament. So gikoni gidwaro mondo sirkal owinji ywak kendo rang wacho sachgi to kod balang' mamoko. We had to interrupt our program and send a message to the president that he needs to come and talk to the country, talk to the MCAs, address the challenges that the assemblies are facing, and also meet the MCAs. Jokoromo ka jwang nyasi kata romo mane ochani biro timore e yo mong'ith kendo makare mochanore yuno lwari alwanda kendo lokore mana kar chamo danje. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mago hala jo hala ichiro mar Masara e sub county Masuna West county ya Migori yuago onge mar chope malong'o lel mar chiro koth magoyo gi kinde ka kinde kod midhiero mamoko magiwacho ni thiro chenro magi mago hala. Chafo mara jo Juma nigiler kwa county ma Migori. Kata bed ni chiro mar Masara e sub county Masuna West en achiel kuom chiro ni e county ma Migori ma iwacho ni kelo osuru mabup ne piny owacho joala mabende kotimo wale chiro ni ywak ni lwasi magitimo wala ok ber kata matin. Kama use iyudo ka kanye mochoke yugi tapani mano tich sirkal. Nyanya tow kendo nyanya bedo gi boil kami kuonde mipuko gi ok beyo gichako gikelo dung mar chiro nyinge duong to pesa bor wako negi to onywandore. E kinde ni mabende koro koth chwe county ma Migori jwala gi ywak ne gido ng'ikruok chenro go mag ohala ka mwandu gi bende koro ketho kod koth. Kata wuod rep kano biro to donje chiro kano dwaro ombulu to sani mondo mi odonj kata e chiro no onge kosekale lamu fwayo neji to kala odhi mbunge kamano gavana kabiro to wawinjo magache no kago swi kokalo to ok odonje chiro. Masara no nego bed under municipal no konego bed kaka market moro man chien kaka kuonde michako access roads onge kopo ni fire damage owuok to udi nyalo wang' te. Jojo chieng' mane achiel kuom jwala ma Masara wach ni chirni mantie rang'iny achiel kod chiro ma Masara oseger makare to ma Masara ni ema koro dong chien. Ochieng' wacho ni gero chiro ma nyasani ma Masara osebedo gima igano kod piny owacho kuom higni mathoth. Chiro madede iuse kendo gere en kama ber. Chiro mong'er construction dhi mbele. Chiro masibuoche igero. To mama sachwani eto lenga kaka no kete no. Joala gi mama Sara wach ni chiro ni koro ler tin mokalo kagimedo ni kacha chope ka achiel kod pi maler bende koro onge. Cho waonge ko Masara flat. Yudo ka ng'ato odhi oko e kasuku o bola kanyo ka ng'ato oko matini odhi nyaka jwala. Machieng' moro na dwa kwanyo kata jwala mar oko matin
Mada kwanyo ni mo salad. Iri waonge cho. To kiyude to en pit latrine matin kama michulo to be kidhi sani biro yudo kopong'. Nitiere manoger to nyaka ne gere sani usetieko higni mokalo 6 dhi 10. Olinga lenga kanyo gimotimo ok watimore nade ok wang'eyo. Joala gi kawo kalo kuom riwruok margi ne oriko wuoyo e kinde mane gidhi chung masin mar rego cham ne achiel kuomgi mane owito wuon pargi. Riwruoge magwa wan wa joma chuo ok walarga riwruoge gi joma mine to joma mine to laro kodwa nikech sani kidhi e boda stages ibiro yudo kiyudo ji 6 mariembo te yudo mine 27 mobiro kanyo tok giriembi tiende ni gihero riwruok. Koro akwayo joma chuo ni mondo wadonji e riwruok nikech mine jokinda. Apisa maduong' migono mar Ale County ma Migori Victoria ne oyango ni gisido ywak ma osegol kod johalagi kabende kaka piny owacho gidhi kawo okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mago mag tuke gikone to klab mar Gor Mahia biro bago yiero margi tarik 13 dwe mar Ang'wen higani e lap manyayo Indoors Arena. Lendo ma ochiw gi jakom Ambrose Rachier odiochieng' ma kawuono. E kinde mane otwak gi jofwambo, Rachier bende olando ni obiro chung' kendo kaka jakom mar klab no. Yiero makama biro tok doho mayalo weche mag tuke golo chik ne ten klab mar Gor Mahia bang' yiero kata bago yiero mag gi e kinde mokalo. Mano ndalo 90 mokalo. Tokre bedo gi yiero kaka ochane katiba mar klab. Board mabiro chung' ne yiero ibiro chung' ne gi Wahome Gishu. Kaka jakom e kinde ma jokanyo biro bedo Professor Bernard Sihanya, Henry Ogoe, Professor Omondi Okech kachiel gi Lilian Hanyango. Time bura magalamoro mar klab manwatim tarik 13 dwe mar Ang'wen e dala mar Nyayo Stadium Nairobi kabiluongo ni Basketball Arena. Ji bedi her ng'eyo ni achung' Ambrose Rachier achung' kaka jakom. Chik wacho ni oyieni chung' odiochieng' mokwongo kendo ichiko higni 4 ichung' ndalo mogik chung' dichiel. Mane kaka wabiro timo. Kamachielo kocha mar Harambee Stars ogolo nying jatugo mabiro tugo ne Kenya e kinde gi tim mar Gambia chieng' tich Ang'wen e tuke mago mag manyo tiko mag tuke mag pinje duto higa 2026. Jatugo matugo ne tim Kenya, jatugo mahikgi ne piny mar 20 Manzur Okwaro donje tim maduong' e kinde ma Gonzalel Ismail bende oduoge tim mar Harambee Stars bang' bedo oko kuom kinde. Eric Johana Mondi, Daniel Francis Anyembe gi Richard Odada biro riwore gi tim e boma ma Abidjan. Harambee Stars biro rakore gi Gambia tich Ang'wen e lap mar Stade Alassane Ouattara piny mar Ivory Coast kapok gibago tugo ne Gabon e lap manyayo Jumapil 23 dweni. Stars biro wuok pacho ka odiochieng' makiny. Ikanya motie kidieny mokwongo mar rameny piny nyakorom gajwang'a no ka Pastor Collins Odindo nyisa kachano osedonje chenro kaka pile kod mino de Alili Nyar Kabondo kod Jadol David Mutiso, Shem Daniel Nyamin gi Emily gi ng'eny kacha gintie Kayole e kaunti ma Nairobi. Wacho kanyo ni ruoth otim dwache bura momako nyadendi Margaret Nduta e piny mar Vietnam. Oyo matin nyakorom gajwang'a singo ni twak ka bende wendo sipo studio kamano Eric Molo MCA ma Homabay East kachiel gi Samson Olima MCA ma North Kadem duto adhi twak e widwaro margi kaka ne gidwa pedho Jatend piny Kenya William Ruto e romo makawuono mar abich kata Youth Summit manobagi Nairobi. Romo bende notore nikech ne ok jatend piny ochopo. Gidwa nyisowa ni to nobedo nade twak makamano biro daka machuok kende bang' yueyo matin. Wasebedo gi Belinda Phillips kaka jaloko moro. Kikidhi mabor maen rameny piny wadu daka machuok kende.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mondo miyudi galagala kaka skiza tunmari ni star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Donge in nikwayo wikachiel no bendo serumo. An poka winjo ka Prince luongi ni mama. Kade benini hera nyathino, to kapar ka indi tere mabor. En giseher gisechako bedo machiegni. Temane mondo inimigi thuolo no. Isetieko. Untiere usetieko wuoyo. Usetieko wacho na weche manono ma unuwachogi. Nyaka bed mane kinda kodi. An ok adwar ni mondo ng'ata ong'e wachni. Ngima mar ng'ato nyaka tho mare chakrega mana kuom anyuolane. To onge gimoro malong'o kuoma manyalo hinga anyuolana kata matin. Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo nyakora mgajwang chenro en rameny piny wadonje kidieny mar ariyo na singo ni twak gi MCAs ariyo mapacho kae. Kuom thuolo mokwongo rameny piny wabedo kod MCAs ang'eni pok no wabedo kodgi nyaka na chak tawo chenro ni. Gimomiyo wan ka nyakora mgajwang ne ging'anyo. Wadwa winjo ni tang' mano otimore gi pim nwani to dwachgi gi kaluwore gi chal mar Kenya dhi chopo kanye to dwachgi gin mag. Amiyo gi thuolo mar moso nyakora mgajwang machiegni mose nyakora mginyisgi ni MCA makanye nyinginga. Erokamano, ne ikwara Ramogi amoso noimore uru. An MCA Samson Olimo Bonyo, MCA ma North Kadem, Nyatike Sub-County, Migori County. Erokamano kendo arwako e twak marwa makawuono ni. Machiegni ahinya. Erokamano, an iluonga ni Omolo Eric, an MCA ma Bay Town East. Kendo goyo no erokamano kuom gwelwa kawuono. Mondo wacha achiel ariyo adek ma jopiny oseneno ka timore kawuono e Kenya ka. Erokamano ahinya. Olima, ang'o mane timore romone? Nyiswa ni taneno ka en luongo ni 5th Legislative Summit. En mar ang'o titime ang'o to nowinjo bed nutime ang'o? Erokamano, kaka iwache ni en Legislative Summit. Ma en romo mar MCAs mawuok e Kenya mangima e 47 counties. Romo ni oketi mondo warom kaka MCAs mondo mokwongo wang'eyane ni to challenges mage ma wan godo kuonde mag tich kaka ing'eyo ni 47 counties gi gin gi unique challenges. Ma Migori ok chalre gi ma Homa Bay, ok chalre gi ma Nairobi, to ka wabiro kanyakla eka wa share experiences magwa kendo ka warango ni to gin chike moko ma wawinjo bed waloso kendo manyalo konyowa e tijewa nikech ing'eyo tije MCAs gin adek. Achiel kuomgi en ni mondo wa represent jopiny, ariyo en ni mondo walos chike manyalo tayo kuondewa mag tich kata counties magwa, to gi mar adek en oversight. Koro Legislative Summit en kama warome mondo wa share experiences magwa mag counties mwae, kaeto bende wan bende kaka MCAs wan gi forum marwa miluongo ni County Assembly Forum. Kanyo be wane gi chike mane watungo kendo waloso maritowa. Ting'eni kaka piny medo sudo kendo kaka piny medo dhi, lokruok bende bedo, ka lokruok bedo nyaka bende ung'e ni te chikeu ka chal nade. Koro watimo bende review mag chikewa maritowa kaka CAF e Legislative Summit. Erokamano ahinya. We adhi ir Eric Omolo. Eric, ne uchopo e romo kamae to kata kamano no otore. Obedo nade? Ang'o mane otimore? Gima notimore maduong' seche ma ne wabiro e Legislative Summit, ne wabiro with a clear agenda mondo mi issues ma wantiere godo kaka members ma County Assembly Kenya te obed addressed. Tiyudo ka devolution of Kenya, the Constitution of Kenya 2010 nomiyo japiny ratiro mar chiwo pache mondo winji. Koro nwakwayo thuolo gi president mar Kenya mondo bi mondo awachne gigi mosebedo ka chandowa kaka members of County Assembly. To forum ni ne olose gi body miluongo ni CAF, mano County Assemblies Forum. County Assemblies Forum ni en body mano chuogi mondo riw MCAs tek kanyakla mondo gibed gi para achiel gigo ma chandogi to gi kaka devolution ose next step. Koro no ayudo thuolo nikech ni challenges mwa face kaka members of County Assembly. Koro no ni these issues obed addressed by the president himself. Koro ne wabedo surprised ka ooro a representative. All along MCAs feel ni the president ok support members of County Assembly kendo ok support devolution kaka dwarore. Lakini ni 50% midwaro ni odhi e county level mondo mi foster development. Iyudo ka pod tin. To bende autonomy mar assembly onge. Iyudo ka ok inyal oversight a body ma chuli pesa wake nyaki ibembeleza mondo kel pesa mondo mi uti godo. Koro nadwaro ni ka ginyalo winjowa to county assemblies tema Kenya obed autonomous. Ni ginyalo bedo gi pesa ma gi manage kaka an assembly. Nikech ok inyalo oversight a body ma samoro kopo ni idhi to the extreme, pesa ok dhi biro ni assembly. Koro magi issues
makano wafwenyo ni president olengo. In fact, bedo ni nomisni wafili no chayo devolution. Nikech county governments 47 kine all over 2,000 members of county assembly oriwore kamoro achiel mondo mi gi chik itgi ne gima president dhi duoko pertaining to their concerns. Kamano kotimore wane wa feel ni oko embrace devolution. To devolution ni ema keto dongruok e kor gwenge ma samoro ni national government ok nyal timo. Koro ma e gima no trigger emotion kata reaction mar members of county assembly mondo gi kon CS mano biro ni adogi wan ne I invite president ma bende no accept our invitation. Koro ang'omiyo at the last stage no respond to the call. Pilerik ya penji ni to samoro jatend piny nyalo oro gaute makamagi kuonde opogore. Ang'omiyo no okurwake gi muolo mana kaka samoro nyaur ng'ato mondo represent jatelo. Ere gimomiyo koso usebedo gi ng'ur moro kuom thuolo malach. Dipo nitie weche moko mantiere buo tamruok chopo romoni kata rem chopo romoni. Ke samoro ichopo gaute mag jatend piny kuonde mang'eny. To maru ni ang'omiyo nugole tulo. Ing'eni osegwele koro didek nyaka no bed jatelo. Koro maa emane koro wa feel ni onego bed ni obede in person. Modongo osebedo koro ka ji. To kendo ka sende wasetemo kwa embrace gi. To koro maa was very key. Ni nyaka no attend. In fact, ka no bedo invited, CAF no chiwo their conditions. Ni wasegomba mane wawuok kodi for so long. Devolution kethore. Jo wachandore. Development ok timre kaka wadware. Koro in ema wagomba ni address this issue one on one by members of county assemblies. Olima, winjo ka gima yuak kuok chopi koso ng'ano ka moko bene wacho ni to orne gima na jatend migawo mar tuke chalo ka gima mano ne gir tugo. Winjo nade? Dipo ni winjo ni ok winji waku so winjo ni jatend piny sideline e yo moro. Ing'eni Lydia, devolution osebedo koro aparo ni mahiga mar 13. To challenges ma MCS osebedo godo gisebedo ka giwuoyi seche duto. To aparo ni ma to ne president odwa nyisa chaya ne MCS. Nikech kanyo cha wantiere e bura. Aparo ni 3-4 weeks ago. President himself through Felix Kosgei confirmed himself ni no biro mondo owinj ywak mar MCA. Lydia adwa koni ni kidhi ir japiny sani. Japiny nyalo nyisi matunda mar devolution. Kendo ka nitie dongruok ma sani inyalo neno kor gweng' to en nikech mar devolution. Omiyo japiny okawo devolution ka gima important kabisa. To wan ing'eyo ni wan wa represent mana jopiny. Wan mana jochung' mar jopiny. Omiyo ka jopiny oorowa ni mondo wa ter ywak gi to nitiere kasoro moro, nitiere obstacles moko matimore. To wan gi ratiro mar dhi chomo president kendo nyise ni jaduong' magi ma ywak mar japiny. Ing'eyo gimiyo nok ober mondo president oornwa CS. He is the chief executive officer mar this country. He is the final decision maker. Nikech gik dwaro good political will. To ma ene ma en godo nikech ene mo nyalo mobilize. Donc samoro mvura no winjo bende dhi miya duoko mane uchiwo kata dwaro mane untirego. No wadwaro answer nikech higa 3 ng'eny kapok wayudo answer. Koro wadwaro answer kuom. Udware sana ka instant coffee. Yes, nikech ong'eyo gima MCS osebedo ka dwaro. Kendo ong'eyo nikech ing'eni president be wuok e ward moro. Owuok e county moro. Ong'eyo challenges ma MCS kadhe. Omiyo higa 13 ng'eny Kenya oronwa ng'ato mondo bi owinj ywak wa to ng'eyo. Dwach woting' achiel kuom dwach en medo omenda. Anene kacha to sani king'iyo malong'o nitie jok ma pod ntiere ndara kendo nochako wuoth ndara chon iluongo ni lakteche manyisi ni ntiere kaka jatend piny samoro kwa mondo ji ore omiye thuolo kaka ohero wacho. Ere gimomiyo un koro dwaro ni maru ni okasa ahinya to jomoko gi be pod ywak koni. Ng'ato penjo ka ni to dak nu beda gi horuok mondo chwal pachu na jatend piny mondo kore kaka uwinjo duoko mochiwo no kok unyalo go koko. Aparo ni mano to mana gima ng'ato escape go.
king'iyo the list of issues my MCAs ne godo, aparo the list one en msara. The list one en msara. Adwaro ni ing'i article 174 of the Constitution. Owuoyo about the objects mag devolution. And achiel kuom gi king'iyo part F of it, the object of this devolution en ni mondo services obed machiegni gi japiny. King'iyo thoth services ma wan godo gibiro devolve. Weche mag pii biro devolved, weche mag agriculture biro devolved, weche mag health biro devolved, weche mag education biro devolved. And someone once said, apparently some honorable member from South Africa, Amalema, said, Nikidwa collapse the nation, collapse the education system. Tingeni county government muting of the foundation, mar education. Wan joluo ang'eyo kendo wawacho ni ok inyal rieyo yath kosedongo. Yath irieyo mana kosemang'owa kapod otin. Omiyo ok inyal rito nyathi mabed maduong' ni koro kidwa keto knowledge ang'o e wiye. So foundation mar education, mar child development education, mano ni e bwo county government. Omiyo ka ok iketo ratiba maber kaka pesa kata kaka services ginyal chopo ne japiny, tadwa koni ni MCA nigi tich matek. Ariyo, weche mag pi, wang'eyo ni pi ema miyo, it is said that water is life. Omiyo ka ok inyal keto services mondo ji oyud access to clean water, to ng'e ni nitiere tuoche mabiro biro mang'eny nikech wach mar modho pi mang'o marach. Sama ng'ato modho pi marach, definitely obiro bedo matuo, nikech dhano bende nyaka bed mang'o matuo. Sama dhano bedo matuo, nyaka oyud osiptal modhiye. A healthy nation is a wealthy nation. Magi gin functions mag ang'o county government. To king'iyo the resources madhiye county government, gitin saidi. Omiyo it is upon the assemblies mondo kel yuagne, mondo national government or devolve more funds to the county governments, mondo services machalo kaka mag health, machalo kaka mag education, machalo kaka mag roads, machalo kaka mag agriculture, mondo bed gi full security in this country, or ter pesa moromo mondo dhiye e county government. But more importantly, ingeni king'iyo sani gik ma kore wacho ni msara makoro mago to kwa wachi, nikech watu wacho dwaro pesa mondo dhiye ang'o e county government. Sani king'iyo Madam Lydia, county government will do only 15%. 85% of the national budget don't carry a national government kind. 15% king'iyo kata counties which are lower than the goal is only around 10 billion. Emido pogo ne education, emido pogo ne roads, emido pogo ne water, emido pogo ne everything kind. Omiyo wan gima ne wadwaro mokwongo mane wa fight ne en ni mondo pesa odhiye e county government. Then two, ka pesa odhiye e county government, king'iyo chik, we about devolution. What are the units of devolved government? Kaka county government. Gain wards. To king'iyo sani, waonge chik moro ma devolve funds from the county government to wards. Tieneno weye ni ka governor oneno ni ward ng'ane onyalo miyo pesa, to onyalo chiwo ng'owa pesa kanyo. To kokigo chungi samoro piny, to konya miya ng'owa odongruok. But look at it this way. What is the work mar MCA? En ni mondo rang kaka governor tiyo ng'o gi pesa. Ting'eni samira ange samoro nyako bed gi okonya winjo maber. Koro samoro nyalo kelo tungni moro ang'owa e kindu. Omiyo ne wadwaro ni mondo chik mar bedo gi miluongo ni World Development Fund okadhi kendo president onyiswa ni to chik ni ogik kanye to dhi chako tich karang'o, nikech mae manyalo miyo wa experience the object mar devolution. Eric, chik mar World Development Fund ni en ni chike mapacho koso gi nyaka sani through CAF yudo ka nitiere a draft mar chik moseketi madhi ineno kaka national government timo mar NG-CDF. Mane kaka bende nwadwaro ni mar members of county assembly bed underpinned
in the constitution of Kenya. Koro iyudo ka sani oonge. Koro ma is one of the main agendas mane wa push. Ni War Development Fund obede chik. Kosebede chik odhi yie mondo mwandu kata resources obede decentralized to the smallest units ma en ward level. Tudo ni masa nok nyal timore. Iyudo ka oi meet obstacles nikech onge political goodwill. Okwang'eyo gima MCA members of county assemblies timo marach. Momiyo development mayudo ka the Constitution of Kenya under objects mano kaka no wacho under Article 174 dwaro ni wa devolve functions to the grassroots, wa decentralize functions to the grassroots. Koro ni ma ok nyal timore ka there is no law. Koro momiyo members mag county assemblies te temo ni warom to gini wasetemo through meetings. Iyudo ka composition mar CAF wan gi the governing council ma bende each county assembly nigi two representatives ma sit a CAF mondo gi kaw gi ter patch members ma county assemblies mondo CAF or forward. Tido kama wasetimo for so long. Tido ka the concerning bodies dhiro mana gini oko. Kore mana waneno ni in this 5th legislative summit waluongre te kaka members of county assembly. Ne wabedo gi pre-summit mane wantiere gi youth forum on how youthful leadership can be promoted on our accountability and good governance. Wakwongo atema. Mwachako bedo ge another pre-summit mar women. Mondo wa enhance women leadership. Kwa tiko magi, to we had resolutions. Resolution mani bedo gogi, samoro ne gionge chien kucho. Ne the first time mani wanegi resolutions, mani nego bedni isomo ne president. Mondo timre nadi? Uwinji. Kwa resolutions gikane wa sahi kwa maber, to we were expecting ni the head of the country mondo bed embele members of county assemblies mondo o explain at least oketa yanga ni to en gi pache both the support devolution through members of county assemblies. Iyudo ka MCA engat ma ochaye kor gweng to chaye nango ochaye nikech japiny onge ne koyiero ng'ato mondo dhi ogo kura oyiero ng'ani mondo koyiero ng'ato giyiere mondo mi odhi okelne gi dongruok. Tido ka onge kata siling achiel manitiere kiti mar War Development Fund. Mana kaka koligi na nowacho ni nyaka iket pachi kata ibolri sana embele governor nikech en ema chiko yiene mondo implement project or development. In tiji en ni oversight ni development mane ukadhe county assembly ka botemgi. Mar ariyo chike mateno dongruok mag counties bende ukadho. Kaso mar adek bi chunge lojo ka ikidoro barabara moro gi kwayo binyalo push that agenda nikech in their representative mondo mi otim. Koro ka gaps gi te waseneno kore mamiyo bedo member mar county assembly tek emano miyo ne wa embrace this summit mondo at least kwatieko to abed gi resolution. Tiro ka challenge mwasebedo godo ka koro sani president ne ok attend. Iyudo ka resolutions te mag summits gi ok gikadh kanyo kaka ne giro discussed kanye kama gigike nyiso ni kaka no rumo no samoro onge any action midhi ka onge tracking mag resolutions ka nikech alternatively kata ne bed ni ne ok address wa to nitiere procedures ma pod nyalo mondo resolutions mane summit obedo godo obedo forwarded. Tido ka bende there are some gaps on officials ma running this summit and even CAF. Iyudo ka instead mar tracking gik mane gi decide tido ka gigo tetho summit no rumo onga ma track. Koro kanyo bende there is a gap ma ok wanyalo wacho samoro ni entirely or rely on other bodies. But tido ka ochako bende there is an in battle among CAF members. Tiparo nade ka ng'ato penjo ni tang'o madhi mono utiyo kare gi governors e twich achiel mondo mi uchwal dongruok gi kanyakla mondo kik kiwuoto chal ka gima nitie ywar moro e kind governors gi MCA otiyo gi wach moro ni igochongi chal ka gima ilame or something. Dipo ni nitie kaka nitie ineno governor gima onge gima lit kaka jatelo moyier maka ne owuok wuoyo gi jopiny to nosingo na dhi kunyo nu pi adhi gero nu barabara adhi timo 1 2 3 to kogik mbele kucho to ionge gi teko minyalo dhi konjo dalau ni yo mawuok ka nyaka ka an gi pesa moro madhi timre nade adhi timogo. Koro osebedo a very big challenge
Koro kata tema unyalo in any politics siasa ki oversight ng'ato nyiso ni ing'iye ni to butiyo gi pesa jopiny maber. To ere kaka idwaro ni ikwai development bende kok ikwaro wang'i. Nyaki oversight accordingly. Koro nyaki luoro bende oversight ne. Koro kopo ni idwaro development e jow tinyalo abandon oversight. Mondo ibed ng'at mok lu kaka pesa jopiny itiyo godo. Koro kwa ufupi udwa nolok moko kuom chikegi. Wadwaro ni chik oketi mar World Development Fund. Chik ni ng'a owinjo bed ni kete. Chik iyudo ka chik nitiere bodies ma nyalo bedo involved in making the laws. Tiyudo kaka koro sani one expert manose draft chik ni aparo di nitiere before the Senate. Koro iyudo ka e Senate kacha emokwame. Koro emo aji iyudo ka sama ne CAF organize the summit ok ne organize kende. The previous summit ma 2017 Senate nobedo involved. Ang'o ma gibiro involved nikech gigi endi nyaka ang' biye mbele gi. Koro wan wa plead kodgi ni ka these laws okete mbele gi to gikadhi. Plead gi senators. Yes, nikech koro ko kwame mbele kanyo it means nyaka manyiso ni ng'amunjo kudilgo ka in senators of president. No, there's what we call political goodwill. Kodwa ni president of the okas nugi. Ingeni chik ma ne Kenya ka onge chik manyalo kadho ka president okoyie. Thoth chikegi president ema mobilize members. So ka gisedhi to discuss gi assemblies to gikadho nikech nyaka ing'eni chik moro amora mondo oti nyaka the president assent to it. Koro it starts with the members. Mamano momiyo ne wadwaro the chief executive manyalo push chikni through that goodwill mawatimo mawawuoyo. Adwana med gimoro ka kende Madam Lydia wacho mar ipenjo ni ka chalo kagima nitie ywaruok moro e kind MCAs gi mudwa mago e gavana. Chutho to onge ywaruok. Shida mantie nitiere gap kichik emwatemo ni mondo kabet olosni. Nikech kirango ng'ato kakotiyo gi mwandu nitiere kisungu moro mawacho ni every human kind is a potential thief. Gimolake en opportunity to be substance what mokwako. To ng'ama snatch away the opportunity from that potential thief and the MCA. Mano momiyo the crafters of the constitution nowacho niya waketo county government to waketo two institutions. Waketo the executive kaito waketo the assembly. The assembly en rango the powers ma governor nitiere godo e tich gang'owa gi pesa. Ka ng'ato dwa rangi ahinya samoro onyalo timo ng'owa onyalo chwanyi. Mae momiyo wawacho ni gap mar chik mantie kani momiyo governor nyalo miyo ng'ama oversight mo bed kod gi chuny marach ni wabed gi chik matero pesa ni e ward mondo mi MCAs oti nikech sani dwa nyisi ni MCAs nigi luoro nikech kidwa rido matin mondo pes jopiny oti maber to governor nyalo tamie dongruok mochiw matin kabisa. Ting'eyo ni kiwa wacho that article 174 mano establish the objects of devolution to wacho ni nyaka water services closer to the people to jopiny gin jomage the last unit and ward to pesa ok chop kanyo ward kaka chik makoro ponono ni gichopo to nitie kaka ok gichop bende marom koso nitiere chik mag miyo kaka ipogo no marom kata tin to rom luore kaka samoro kodwa ni go chongi to samigo chongini how low inyalo go chongi ma chongi ridre to dongruok chongi pod ng'owa pod gwegi pod winjo ni pesa otima ng'owa olal. Lydia wang'eyo very well ni there are so many cases sani ma wawinjo kata ubulando ni nitiere ka EACC gen nango gen kanyo nikech MCAs mano winjo bed ni oversight properly no oweyo nikech giluor ni ka oversight properly to dongruok ok tima ng'owa ok dhi to yeni ka wewe dhiang' ok igeng'o ka dhi e bel to nyaka ang' bel inyre. Weyien aduoki kuom osara cha jatend piny bende nitiere duol mang'iyo wechege mag osara mana kaka jotich mamoko mag sirikal e pacho kae. Ere gimomiyo ok ochwal kwao ne SRC? Wacho maber kendo penjo maber kabisa. Ing'eyo ni MCAs manokwongo chako ne chamo pesa moro. Chamo? Negi salary manomigi. Salary mar MCA pasani ong'ad nus.
So the question minyalo penjori mokwongo ere kaka moro cha logik kama ne 200,000 cha to sani to koro imiyo MCA 90,000. Ariyo, Lydia, MCA kaka let's say for example Migori wan gi 11 billion pesa momiyo wan mondo wati godo kaka county government ma Migori. Pesa ni okete e lwet ng'at achiel miluongo ni governor to miye jarit. Tidwa kawo jarit timiyo siling 90,000 mano pok ong'ade. Kaeto ng'at modwa rito ni timiyo 1,200,000. Surely, what is the rationale? Guinea is very simple, and I want to tell you, MCAs are not looking, even in fact, for additional money as such. The approach momi yokoro wakao maenia. Dongruok onge gweng. Basari muje beni dhi nyathi skul cha onge. Pi moro muje beni kunyo cha onge. Yath moro muje beni bedo osiptal cha onge. Chiro moro moger moro maber ma ng'ato nyalo dhi kido use changowa onge. Omiyo koro the social approach ema MCA ni nego. Waduogi Ririka, awinjo kowacho ni nitie kaka onge thuolo munya gero go gik moko. To wan gi jotelo mabende osebed kimiyo omenda. Ere assurance kata geno ma japiny owinjo bed ni bedo go ni ponono ni oket pesa gi lwedo to dongruok biro bedo nikech nitiere gwenge ma kata pesa nitie nyaka mag NCDF to nyithindo pod bedo nyaka e dier ot. Pod gisomo e tie yien. Ere assurance momiyo jopiny kata geno momiyo jopiny ni adier koket pesa e lwetu to nyalo pogoro gi jotelo nyalo chwalo dongruok kaka owinjo. Ingeni wacho ga ni leadership is a call. To kaka ng'ato dhi tiyo gi mwandu mar jopiny, ok en gima inyalo discuss ni ng'ama kama onego bed ni tiyo gi pesa ma kama. Nikech sani wantiere gi bodies ma investigate kaka a leader otiyo gi pesa jopiny. Koro ka nitiere jatelo mane omi pesa marom kama, omi 20 million. To kiduogi timo auditing, tiyudo ka pesa cha nokotimo tich mano bed ne otimo. Kanya kama kuro nitiere the involvement mar bodies kaka EACC mondo investigate ne ang'o me jatelo ma kama ne omi pesa to kotiyo godo. Apro ni mano is a question ma konego bed ni bedo. Gima adwa medo mawacho about salaries mag members of county assembly. Iyudo ka president en gi salary moro memiye. To king'iyo pesa senator nitiere ga e chik a percentage mar pesa president michulo senator gi ma parliament. And the same onego bedi a members ma county assembly. Nitiere percentage monego bedi an MCA yudo in relation to salary mar governor. Tido ka mani kako onego bedi no bedo. Tido ka mar MCA ni to en gimoro moketa kita machalo yugi. Inyal gole kawuono ikete kiny. Tido ka national government, national parliament. Tido ka there's allowance for the sitting members of parliament. Nodwa gole but negiri in state. Gima timore at the national parliament ebonego bedi timore at the county assembly. Nikech obed exactly kaka en kochacha. Nikech county assembly en legislative wing mar county government. Kaka national parliament bende ochung'ne chik e yo mar national government. Koro magi are two bodies ma operate the same. Giloso chike gite, gi oversight gite, gi represent jopiny gite. Difference mabedo no okonego bedi. Egin wayuak ni kakitimo ne other members of parliament a given percentage mar salary mar president ema iketo machal mar gi bende. Mano bende onego bedi timore at county level. Percentage fulani mar salary mar governor ema onego bende ni MCA zero mana ko timore at the national level. Nwaneno ka tulo koro muochro moko bedo. Way forward dhi bedo nang'o? Upange nang'o koro? Gima wan gi information ni kiny president no bi. Kiny udok e romo no kendo kiny wadok e romo kendo wa expect ni president kiny no bi kendo wa expect ni president kiny wa address issues wa magwa. Wan gi geno nikech en e wuon piny kendo gima oneno no ebe ng'eni sani oneno ni MCAs no komor gi ote mano oro CS omiyo ng'e ni MCAs dware kendo osechiwo wach ni kiny obi omiyo wan gi geno ni kiny ne wapedha yanga shida maro kaka wawacho gino kendo kiny waduoko maber.
Kunono ni oko biro dhi bedo nang'o ka gir kiragi oko chopo. Ing'e ni wan ema interact gi jopiny kendo wan e jok man piny mogik. Bende in fact ing'e ni wan ema wang'e shit jopiny kendo wan ema wating'o shida go nikech wan e ngas mokwongo minyono. Ing'e ni ka ng'ato nigi chandruok e gweng' to ng'ama okwongo dhi ire en ang'o? Ire MCA. Omiyo aparo ni kaka MCAs kiny ne wabed gi bura kendo kiny ne wang'adi gima wabiro dhi timo nikech wan bende wan gi teko e lwetwa chik be omiyowa teko kaka wanyalo timo achiel ariyo adek. Achiel kuom MCAs kane wuoyo owacho ni ocheche ni National Parliament ema yware kodgi. Akia ni nombothne koso mano bende nitie kaka nitie. Ni ema diyo MCAs. Gine anyalo wache ni onyalo bedo adieri. Nikech iyudo ka higa mar 2018 ne wan gi Equitable Development Bill makoro ne dhi ting'o War Development Fund. Tiyudo ka this bill ne ok progress to enactment e parliament. Recently nobedo reintroduced into parliament. This is the same Equitable Development Bill number 20 of 2024. Tiyudo ka sani pod oling at the National Parliament onge ng'ama wuoyo about it. Ma nyiso ni members of parliament ok dwar ni functions obed devolved kaka chik dwaro. Ang'o miyo chik ni okwamo kacha? Gini mano mi raise questions. Ni ang'o miyo kwa chik oselosi, bill ni oselosi to kwame mbeleu. Ok proceed mondo utim the right process mondo bed chik. Koro mae gima create the feeling ni members of county assembly ni kendgi. Emo miyo gi rush koro mondo giwuo gi the head of the executive. Mondo mi obed gi conversation gi members of parliament. Ni to ere kaka wanyalo enhance devolution. Mondo mi dayo moro modhier piny kucho oyude pesa mondo moromo in terms of development. Nikech iyudo ka gwenge mang'eny sani barabara richo, pi onge. To pi onge nikech ang'o? Onge pesa mo set aside mar timo mano. Koro mano nyaka raise questions kendo nyaka raise concern among members of county assemblies. Apane ka dome de ng'e ni mae en luoro mar tiende. MCA nigi tije, obunge bende ang'owa nigi tije. Koro luoro moro ni komi MCA pesa to samoro onyalo tiyo maber ma kiny koro dhi ohedhre odhi dwaro bunge. Ma aparo ni gima owinjo bed ni kaber. To koro mane makelo tawo? Ma to adieri mar wach. Nikech kimiyo MCA pesa koro mondo oter godo pi, oter go barabara. Samoro nyalo tiyo go maber ma koro japiny ne ni to kare okenyie ni maber. To nikech watiyo tije mopogore, jopiny be sani ong'eyo ni tij mijumbe en ma, tij MCA ma. Omiyo luoro no ta gombo ni kupo ni entie. To wajumbe ne tije opogore omiyo tim mana maber gi mokete lwete. Wan bende kupo ni momiwa to watiyo tiego maber nikech waduto te wasamo jopiny. Nano penjo kae koya kumachiel kuom joano wacho ni to kane pok udwaro kom ni beno usomo kit chike matayo mane nitiere sechego. Seche mane udonje ni to ere gi omiyo koro kusedonje to kendo koro udwaro mang'eny ma samoro pod onge. Aparo ni kano japenjo no oluowa ok wawuoyo ahinya e wach mar msara to wawuoyo ni mondo chik ochop kaka dwarore. Nikech ne wawacho ni chik mar devolution dwaro ni mondo pesa odhi nyaka ang'owa e ward. To nyaka sani pesa ok tim ang'owa ok dhi e ward. To kendo chik no ne dwaro ni kaber ni mondo wabed gi miluongo ni equitable share. Equitable share timore mana ka nitie chik. To koweye ni ng'ato nyalo make decision on his own ni kaka koro iwinjore gi governor to ok onya timore maber. Omiyo ne wasomo chik kendo ne wang'eyo gima wadwaro en mana niya nikech kaka piny medo lokore kaka dwaro bende medo timore. Omiyo ne wagombo nikech kata bende king'iyo chon ne wan gi chik e Kenya ka. To kaka piny ne medo sudo nochuno mo bedo gi constitution 2010. To kata bana sani pod iwinjo ka wawacho niya ni nitiere pend chike moko iyudo ni constitution mar Kenya 2010 nitiere kamoro mane nitiere ng'ikruok kaka ne inyalo puonj jopiny ni tij MCA en ang'o, tij women rep en ang'o, tij senator en ang'o, tij members of parliament en ang'o, tij governor en ang'o, nyaka tij president. Iyudo ka e gweng' kucho dwaro ma okerneno members of county assembly bedo go ni gibedo nikech koso ng'eyo tich mar member of county assembly. Iyudo ka idhi kucho japiny ong'eyo ni kano oseyieri jatelo
onego bed ni nyalo loso nyaka lam e kor gweng', mano MCA. Koro iyudo ka civic education ne ok otim moromo, kata onego bed ni en gima government onego bed ni keto pesa mar puonjo jopiny e role mag jotendgi. Koro iyudo ka sani member of county assembly en ng'at ma odak gi wich kuot ni jowa kwayowa ma gima to chik onge moteno gik ma gikwayogo. Tadieri king'iyo tich ma MCS timo to gitimo macho ni 100%. Nikech ka en oversight to gi oversight the executive. Ka en representation gi represent jopiny. Ka en loso chike to gitimo nade? Giloso. Mago gik ma MCA timo 100%. Gima MCA ok nyal timo kaka dwarore en development. Nikech chik bende ok oyiene mar timo. Nikech kisomo Constitution of Kenya 2010 under the functions mag MCA, iyudo ka development is not one of them. Koro japiny tingeni dwaro ni dhi kunyne pi, dwaro ni dhi gerne class, idhi yudo pesa no kanyi. Koro ema create the need ni wan kaka MCAs, we wachung' e lo jowa. In an agenda mo push ni ok ni wan ema create. Jopiny ema odhi irwa. Koro jopiny oro. Wan jopiny orwa mondo wadhi amany negi pesa mar development e ward. To sama ya ward na sama ni manyo kura ni wacho ni singo ni dhi kunyo koro ni wuondo. Koro wanyisi gimoro. An ne adewo jowa kapok abedo MCA. Nikech naneno ni nitiere gap. Tiyudo ka pige masekunyo ward na ok akunyo kagole sirikal mar county. En ni adhi out of the way. Achako menyo negi e pinje maoko. E gini yudo ka asetimo pige mang'eny kabisa. Ok nikech nayudo ges. In fact, pige maseyudo from county government kang'eny tadiwa adek. Almost within 3 years. To masetimo gin 37 total. Manyaka nadonji asekunyo 18. Koro kamedo gi mar county government mago 21 new water projects manyien. Atimo ma nikech koori gi japiny to kori dhi kwichone. Koro an gima timo basically en kwecho e lo jopiny. E gin kara hani bende wakwecho mondo wayud pesa mar dongruok e loge. Koro mano e gima aseyudo katimo. To ka onge tudruok na gi donors gi partners mawuok e pinje maoko, to kawuono dasa makunyo pige di adek. Ok di wuothe dhi wa ambla gi pige adek misekunyo wuod, mano jo wa amblo lawi. To kawuono inyalo ni projects mana influence through partners. Emo local face mar ward. Ka nadonjo ne gin mana pige 4 ma wa drilled. To sani wan gi 38. To target ni orana bed gi pige 50 mondo koro wachak kayo gi e miere. Koro ka distance from one ball to the next bedo machiek. No ndaka chiel kende olima inise kunyo pi kosiseti in development magima magi minya luonge nyingi ni imbi dhi kwecho kumoro koso ini dembori ya mokwongo adwa wacho ni ok wawuondo jopiny. Ndaka chiel. Ok wawuondo jopiny. Gik ma wawacho no dhi timo ne japiny gin gik ma chik oketo e county government. Nyaka timo jopiny. Onge gima wawacho no dhi timo ne jopiny ma oko mar chik ma nitiere devolution. Shida en ni koro chuno ni samoro nyaka koro igo chongi piny kidwaro gima en ratich jok mi represent. Mae momiyo wawacho ni nyaka koro wabed gi chik matero gik ma wawacho ne jopiny go kata kada koro itimo tiji maber kata itimo marach. Mar ariyo adwa wacho ni an gi sechegi mana yor pigno nyocha loso gi jofao kendo kunyo na sani kama iluongo ni Yapseka Dam mosetamo jo county kunyo for a very long time. Ariyo nyocha loso kendo gosiepena mag jo Bieti kendo gidhi kunyo na pi kama iluongo ni Thin Leach. Kendo an gi partners mang'eny ma bende wawuoyo godo. Asante. Makotimo kamano. Erokamano mos kuom ng'ari Sakacha ne nitie kaka ntiere kod mgajwang' mano kanyo en MCA ma North Kadem Samson Ouma kachiel gi MCA ma Homa Bay East Eric Omolo iwinjo kaka gitemo kata chopo oko mar tijgi mapile mondo mi giket oganda winje maber gikel dongruok geno marwa ni kwa magi bende geto chwalo jatend piny idhi winje yo makare kiny gidok e romo obro nyisi kaka romo kamano bedo kendo duoko mage yudo riti masani orom kwa sa deke chendo maro yimore nyinga Lydia okay.
Walando tho mar Hope Francis Miyawa. En wuod Philip Miyawa mar KBC Mayenga FM kod Carol Otieno Miyawa mar Migori County Assembly. Hope ne somo Godfield School Migori e grade mar 7. En owadgi Hayden Fabrice Miyawa kod Harris Fananda